Nyakora moge juang oyawre kino machiegni wantiere kodi kae gik mathoth mosebedo kata ka timore mano duchieng makawuono wabedo gi twak mokwongo twak mar ariyo koro chako sani wasewinjo kata weche mopogore opogore to bende kidieny mar mbako romo nyakora moge juang wakoni gigo matimore kor gwenge mane gimo wadhi koni bende weche moko madhi bedo ka wamenyo ni duchieng ni makawuono madhi bedo kata ka loso weche manyien mago matimore od bura matimore do matimore pau siasa weche go mag thieth matimore counties kachel koda ka kwan mamoko mathoth nyakora moge juang wadabedo kata ka wakoloni kendo wakeloni achiel kachiel odiochieng makawuono wadabedo kae kod romo kod bura kata twak wadabedo kae ka watwago kodi achiel kachiel ibede kod ng'eyo ni odiochieng makiny en odiochieng no ma Saba Saba. Saba Saba mokwongo nyakora moge juang mano bag kanyo higa mar 1990 ne chalo nade gimoko mosebedi ka ibago e pacho kae kod jokedne ratich oganda riwruoge mopogore opogore mago maga joma kedo ratiro ma opogore opogore bende osebedo kata ka bago ng'anyo makamagi chieng' Saba Saba. En ang'o ma gihingo ga odiochieng no mano ma Saba Saba. Saba Saba ni to tiende ang'o odiochieng makawuono wadabedo kae ka watwak mondo rang'ane okenge mage mosego mano Saba Saba mokwongo mano tarik 7 dwe mar 7 higa mar 1990 kane piny Kenya nogoyo okang' maduong' ahinya mano ka irango kanyo ni kanyo ema koro ne safaro chako mano mar loso kendo bero wechego mag duond buche motelo ne mano duond bura mantiere kar kanyo maduong' ahinya mano mako oganda wacho ni manitiere sirkal mano mar KANU ema nitiere kar kanyo to ng'e maber ni mano ema nokele giko telo no mano mar single party kata party achiel kata one party mano koro noyawo thuolo ne bedo gi duond buche mathoth bende makoro sane bedo kata kanigi ratiro kachel koda kachike matayo gi gin giwegi mano mideno kanyo ni multi party democracy. Tiende nang'o e kinde gi bende ka wayudo ni mae e kinde ma inyalo wach ni manen turning point e demokrasia ma pacho kae. Arwaki ni machiegni wadagomba kani kodi e kaunti kacha wapenji ni Saba Saba ni tiende nang'o to ka iwacho kanyo ni ndalo mogano ni beni romo timo ng'anyo moro mamuol machon chato ne chalo nade gik mage manotimore mondo ma ochop kare antiere kae kod welo to welo man go kinyi makawuono ne giyudo thuolo ne mare kinde go yudo gin ka gintiere piny ka kendo ne gineno gi achiel kachiel an kawuono dagoyo sigana kaluwore kod gino masomo e kitepe mag historia mondike gazet to koro kawuono wadabedo ka gitwak kod jogo mabende nosebedo kacha mane nenogi mano winjogi kaka dongruok bende osebedo kacha rigano manyaka wachopo higa ma wantiere odiochiengni ma kawuono antiere kae kod Boaz Waruku mabende wadabedo godo ka achiel kachiel iwacho kanyo ni macha ne en kweth mane keto sirkal tesre kendo gigo mane gitimo ne chal nade ang'o ne pichni gi kaka ne chal kanyo kinde mane ng'anyo makamago dhi nyime to sani arwaki ni machiegni Boaz Waruku e twak. Erokamano Cleophas Samor gi oganda Luo to gi jok mawinjo dhok mwawacho ni ka koro ging'iyo koni wang' jowi. Kamano. Erokamano. Aya nyakora moge juang wadabedo kae koro ka watwak achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni studio ma Kisumu bende wantiere gi wendo man studio ma Kisumu mano mong'ere kanyo kaka James Agre Mwamu mabende en okil kamaloka kendo janon siasa kan wayude an waduogire achiel kachiel to sani wanyalo mana tang'o ni pichni jogi ma osebedo kanyo mane ntiere kacha mano e kidieny no mokwongo wechego mag Saba Saba ne gitime yo machalo nade ang'eni kineni bende ang'ikonwa mana masigana Boaz Waruku nyaneno gi mane wiye kanyo jogo meneno kar kanyo ang'eni nitie wenge moko manyabedo ni ng'eyo inyalo konowa gima ntiere sigana mana picha mantiere historia binene maneno mana black and white maendi pickup mane oting'o jotelo mane koro dhi kamukunji ka bang'e noyudo ka ntiere jotelo mamoko kaka Raila Odinga kaka Kenneth Matiba kaka Charles Rubia gin nosetergi iye notergi iye kodong' ndalo moko 3-4 mondo mi tarik 7 dwe mar 7 chopi niterogi iye mondo mi nikech gin jok mane organize ng'anyo ainano koro na sirikal mar Moi paro ni kwaterogi iye to onge jok mabiro tero ji e kamukunji
to chieng' onogo gipo maga kare pick up no oseyudore uneno Martin Shikuku chung' ewi gari no to neno ka Aji Minyatieng nitiere toke kanyo, nitiere yawuoyi kanyo ma pani kinyalo kwanogi to gin kundi maniluongo ni the Young Turks mar the Second Liberation ma 1990. Dalono oyudo kaka duond Shikuku ka jo Kenya nyalo paro ni duond Shikuku dugo bedo kaka achiel kuom jok ma otegno loso Forum for the Restoration of Democracy ma nobiro kaka koro the first party ma koro dwa challenge KANU. But kapok wachopo kata kanyo, ingeni nitiere jok ma ok inyal nene pichano to duondgi ni malo zaidi. Ng'iane duol mane wuok kuom kanisni kichako gi Okulu, Bishop Okulu, kidhi chaki ichopo kar Alexander Kipsang Muge, mago jo Anglican. Ndalono niluongo gi ni the Church of the Province of Kenya, to jo KANU na egi owang' koni ma en Church of the Politics of Kenya, koro CPK mar Church of the Province of Kenya kaka ne SK iluongo. Kato nitiere jok mane bende wuok kidieny mopogore kaka Reverend Timothy Murere Njoya. Mago jok manosedhialore mbele magin kata nobedo ni piny ok oyawore thuolo mondo mi ji owachi ni nitiere duond jopiny monego beni ichiwo, monego beni winjo mondo mi wabed gi divergent opinion kata paro mopogore kisiasa, kiuchumi, kijamii. Jogi na ok oluor nikech ndalono ng'eni ka ni wuoya ni dwa golo different opinion to samoro ipo maka committee emiterie. Omeyo kanyo credit nyaka wachiw ne the leadership mar church nikech gin Sunday ka Sunday marwa mar 7th day ni na ok awinjo duondgi ma bende maliet ahinya manuwuok malo, but Sunday ka Sunday kane jo gazet kata jo fuambo gi keyo gitemo winjo ni to Okulu dhi bedo kanye, gitemo winjo ni Kipsang Muge dhi bedo kanye, giwinjo ni to Reverend Timothy Njoya dhi bedo kanye, giwinjo koro bang'e no Manase Skuria gini and all that idwa ni mondo mi owinji ni to bende ginyiso tudruok mabro miyo jopiny biro winjo ni to ang'o midwa ni mondo mi otim. Ndalono bende apani nyaka wa chiw credit to the pastoral letters mar the Conference mar Catholic Bishops. Conference mar Catholic Bishops ineno ka nagigolo kone barua ne oganda piny kagi ndiko go gik magineno katimore to gik ma ok morgi, gik agidwa ni mondo mi olokre. Ndalono ka pastoral letter mar Catholic Bishops owuok to chal mana ka executive order ma jatend piny ogolo. Kichiyudo ka iwuoyo kuome kamoro amora kendo inyo ka jopiny wacho to donge pastoral letter cha nowacho kama. Kendo e kanisni kata ma ok ma Catholic iyudo ka ji temo mondo mi owuoye. But manyiso ka ng'adi mos ka ng'idi nyime ang' ilernwa loch makama kata kelo duond buche mathoth. Ok en lweny manogo kende kata gi jo siasa kende kane kedo kod duond bura manitiere kanyo mane ochung' motegno mano mar KANU to kata kanise ne nitiere nyaka joma tindo pok atieko kata na nus mar jok mane nitiere kwith mbele ka. Nikech kidhie mbalariany ndalono ma ninyalo fwenyo ni kare somo e mbalariany en gima nigi ndhadhu nikech ang'o, nikech ndalono nikone the universities e barometer mipimogo kaka piny dhi, joma puonjo to gi jopuonjre man kanyo mibro yudo ka ji kaka Ngiri Anyang' Nyong'o gini mandalono sechego koro oyudo ka osekata riembgi osetamgi ni koro ginyal medo puonjo nikech ikawo ni the ideology kata paro gi mag siasa ikone gen paro mabro kelo mapinduzi kata revolution. Ndalogo yudo ka ji kaka nyakwamba gini Otieno Kajwang' gini oseriembi
Kechiko ni jogi gibro ketho kaka as a student leader no seriembe ma oseringo dhi oko mondo mi otim degree mare makerere. Kanyo yudo ka nitiere yaw mang'eny the late Onyangolo. Kiki weni Onyangolo moro manyicha ringo ni tiende samoro to en kamoro gi kacha. Onyangolo original wood game kaka nomake to tere detention to kuwuok to dhi Canada, lakini kano duogo to Nyasaye no mochunye wakowe apani higni 3-4 mosekalo. Inyalo kwano ji mang'eny mano kuom mbalariany. To mbalariany ok ni kata ni jopuonjre gi jopuonj ken, kata jotich. Ne nitiere jotije ma ng'eny gi bang'e ka koro ineno ka ni mako jo mwa Kenya. Ng'eny gi ni yudo ka gitiyo kanyo, gitiyo library to nitiere kaka kata barupe gi gine magi kipitisha, gichiwo. Nikech ndalo no kano yudi kata nigi barua moro mondiko ni je Kenya yaelekea wapi, mano detention direct. Mano iluongo ni mana treasonable offense. To yudo ka jotich makanyo, I mentioned the University of Nairobi library, the library manentiere campuses mamoko. Nikech ng'eny jok maneno ka nobedo tortured nowuok kuondego. Wachak wabiye koro kar jo media fwambo gi keyo. Kako ni abrufuono ni gin ji mang'eny manotiyo. Fwambo gi keyo, yudo ka ndalo no ing'eni the media na poko bedo liberalized. Matiana ni okochiwe thuolo mondo mi ji owuo malong'o motegno. To ka okochiwe thuolo kamano ting'eni mainstream media en achiel miyudo ka ng'eny ne iluongo ni Voice of Kenya nitiere kanyo to gi matinde KBC to gi mamoko gi, but yudo ka Nation Media Group nitiere the Standard Media Group. Teno kaka oketi gi tesre mondo mi ondiki gimoro mopogore gi ma sirikal wacho bende ne ok bed mayot. Kanyo weekly reviews, magazines moko maneno ka tech ma panin an kaka ng'ama dongo ndalo no gika na ero somo yudo ka kisomo papers kata weekly reviews mag Hilary Ngweno, but the Sunday papers come outing Opanga. I mean, why am I forgetting? A very, very clear name, an alumnus of St. Mary's like me. Yeah, but Whispers was written by Wahome Mutai. And Opanga, you'll just forgive me. So let me just call the name Opanga. You remember they used to write a lot in the newspapers. Gimotimore en ndalo no jogo gine mane gikelo ndhadhu mondo mi jopiny owinj ni to kare Kenya ni bende odhi e yo maber. Another grouping manyaka bende wawach kendo wamiyo credit en group mar Okinde, the Law Society of Kenya. And ndalo no inyalo yudo ka that is the period ma Paul Kibuge Mwite obedo jakom mar Law Society of Kenya. Koro gin as a lawyer the statements magichiwo kinyal kao ni koridwa incriminate gigo, but inyalo yudo ka gin tiere Okinde moko mane kadhi mondo mi gi represent kata jok ma obedo detained, kaka lawyer John Haminwa, kaka Dr. Gibson Kamau Kuria, gin nidhi mako gi nikech ok dwani mondo mi gidhi gi represent ji kaka Raila Odinga gi nie court. Koro apani kanyo then jotich apani jotich bi nyaka wamigi credit mondo riwruok mag jotije gimbe nagigolo duon gi nikech ndalo no kata obedo ni jotich ma topmost nitiere leaders moko ma ng'eny gi ting'eno osebedo kadhi gi upepo yamo ma kone gi kone, lakini nitiere manochung' manongirore ma ka temo kwano Dennis Akumu Jakogero. Mago duonde maka ni winjo kuwuoyo tiko ni jotich osegolo opinion margi. Jopur gi ndalo no nikech koro weche mag pur seche moko ok dhi maber, the cooperatives mag jopur and all that mago bende ne wuok, but going back to ang'o momiyo grube gi niyudo ka gin jok ma discontented. Apani kar grube mag jotich go kata mag jopuonj, duond jopuonj ndalo no apani ka winjo
Adongo Adea. That was a leader mar jopuonj. That was the Secretary General of the teachers. Makano wuoyo to ing'eni winjo ka piny ikone piny dwa tetni matin nikech gimowacho no yudo ka jopuonj dwa dhi luwe to the man. Okay. Andalo no na en Kenya National Union of Teachers. Na onge unions mamoko gi. But ni yudo ka mano biseche moko ni dhi chakima ing'waso gi maket gi e kona moro ma ne ok ber. Koro gima temo wacho, duonde gi duto, gin duonde ma kane gibiro koro mondo mi oket ji ni wadwa bedo gi an open society, a free democratic society, more respect, kata ma odeo duond jopiny, odeo wang jopiny, odeo duond jopiny. Kanye kama pani article number 1 mar constitution makawuono makoro no bedo pass 2010 obedo concretized nikech ndalo no emane ikoni no onge gimoro ni duond ng'ata achiel emanyalo wuoyo kende manyalo rule Kenya mangima emanyalo ni kosiemo ni mae kakitime te kakitime ma declaration ndalo ni winjo ke jikoni wadwa wuok kuom gimiluongo ni the rule of man to the rule of law. The rule of man, ndalo no ingeni the man en Moi. Kich kada king'iyo ene mane okodi en mkulima number 1. Ene mane en japuonj number 1. Ene ma en gimoro amora number 1. Kata tree planting ene ma en okosik ene number 1. Number 1. Ato bende iduogi fwenyo ni en be mane en the jailer kata ene mano detain ji number 1. Ngata motemo no ofuolo matini to semana rwako iye. Omiyo atemo golo ni mano was a rule of one person rule. Ji kete ni en one party. To ndalo no gimiluongo ni one party, political party na onge gi meaning. En an individual ma kose breathe air into branches magi create. Kodwa ni ng'ane mondo mi obedi to ng'ane no ema bedo. Matieni oteku mag party members go bende onge. Kodwa ni mondo mi oketo Kiki Mayo bed jakom mar disciplinary committee. Tiketo Kiki Mayo. To kose keto Kiki Mayo tiketo akech chienge ne mane ya Homa Bay makoro ketni koro gidwa the discipline. Adwa mi case magi the discipline Professor Umamuga. Koro Umamuga woro ento job madwa discipline ai kata na the barua mar notice mondo mi apia gi kia kata ndiko. Kora dhi chako wuoyo kodgi nang'o. To kapok ochopo kata na e gala moro ma Homa Bay mondo mi oyal wachne nang'o to iwinjo ni noseriembe kendo oseriembe mosegole kaka MP mosegole kaka assistant minister makoro en dhana ndalo no ineno ka ng'eny jok mane tiyogo timo kamano giringo mondo mi koro giwuog Kenya ging'iyo ngimagi. Yeah, koro rule of man or rule by a person's dictate kata ng'ata achiel na the push en ni wadwa mondo wabed gi multi party matiende ni koro wa create parties manyalo compete mondo mi los kata sirikal. Ero kamana yelere yo makare ngin samoro ka ilosro ka uthulo mondo mi wawinji kinde makoro historia makama bende koro bira chiel kachiel koro mo ngin bende yudo gimoro karka ka ine kidieny masani maponono Saba Saba mokwongo ne okiwinjo tiende nang'o kinde ma wantiere karkae sa osero kanyo dakika 28 tok sa 3 mar okinyi wadaka yo masani mondo moloso weche mag tudruok bende studio ma Kisumu ka waduogo watudre kanyo kod James Mwamu kin kama loka kendo janon weche mag siasa kikidhi mabor ikete mana karkae. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kido in the flow ma serious ikite ngoma oake Kete manaka kod Papa Vic
ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowani can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting a bit. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakora mo kejonga seduogo yeni bo semana tieke kendo koro sani wantiere karaka wasingo ni e cheno mar mbaka romo go mbaka ni kodi jopiny kaunti ma Wabei kanyo mabiro manye uru kama jafo maro James Latano ntie kama ntiere kanyo biru kachu gol pachu wakau kanyo korom kanyo saa 4 kanyo kadhi nyime nyaka ngorom kanyo saa abich koro saa 4 dakika paka abich kamano wana Wabei kata waranga neni kaunti ma Kisumu wantiere gi wendo mano James Mwamu wango biro ire kose koreyo makare ane studio ka koda jalonyo weche mag telo mabende miyo wasigana mar Saba Saba kaka ong'e bende kaka wanyayudo thuolo mondo miwadhi nyime kod TWAK okinyi makawuono Boaz Waruku kama nochope kar kacha nonyalo penyo kanyo ni koro odiochieng' Saba Saba en ang'o miyo oganda hingo odiochieng' makamae higa ka higa rapar mane ma ochiwo kata kini nyalo wacho ni significance mane kata ber mane maponono ne ubiro godo oganda mana weche mag multi-party democracy repeal mar section 2A tiende nang'o igi duto significance mane ma intiere godo kata pek mane ma ponono ubiro godo. Erokamano Cleophas. Mokwongo Saba Saba tarik 7 dwe mar 7 higa ka higa en odiochieng' ma jo Kenya paro godo odiochieng' mokwongo ma iluongo ni ng'anyo kata defiance mar single party dictatorship nowuok ayanga ma ji koro dhi okoni kiwe ni ena ji matine ma koro nung'o ni kata ema wuoyo e bwo mesa wadhi kama kunji mondo miwanyisi ni jo Kenya okuyie gi kaka politics kata sirikal ma Kenya tiyo. Omiyo significance mare maduong' ahinya en ni nokwongo fwenyo ne jo Kenya ni gin ema gin gi teko
ma ginyalo decide godo kaka gidwa ni mondo mi oritgi kata telo kit telo ma gidwa ni mondo mi oritgi. Na okelo negi fwenyruok ni kare the right kata ma tinde sani ng'ene obedo codified teno ndiki gi kore pend chik kipengele mar 37. Yudo koni ng'ato ka ng'ato nitiere gi ratiro mondo mi ka en gi jowetegi gibed piny gigo mbaka kata ondik barua mondo mi oter e opis mora mora moneno ka ok ti maber, kata mondo mi odhi oluor ofis no gimiluongo ni picketing, kata mondo mi giwuoth e streets kata giwuoth e estates kata giwuoth kanyo miluongo ni maandamano, kata gidhi gichokre mondo mi gigol demands gi kaka buche makoro ichoko kamukunji gi mamoko gi. Matiende ni bedo ni na gihingo tarik mokwongo no mane jok mane kedo ni mondo mi piny oyud kwe oyue maber nikech Kenya was choking. Koro nagedwa ni let us have a breather. Odiochieng' mokwongo mane ji owuok publicly ni wadwa dhi mondo wago TWAK mondo mi wawachi ni kamae kaka odwa ni mondo mi Kenya obi, nobedo ni en tarik 7 dwe mar 7 1990. Omiyo chieng'no en chieng' ma wadhiale ahinya kaka jo Kenya. Wadhiale ahinya nikech kadina bed ni defiance no kata ng'anyo no okotimore, to dina Kenya obedo beda ka pod osiko ni pod ji oluor, ng'eny gi ok gipar ni nitiere kaka ginyalo bedo. Mar ariyo, chieng'no ema ne osfwenyo ne jo Kenya ni kare gima wasebedo go ka koro itiyogo mondo mi otiwa ni matiene constitution mane wan godo, pend chik mane wan go no, ne gifwenyo ni kare orem, kare okoromo. Mane gifwenyo ni kare onego be ni wan emwagolo duondwa kaluwore gi kaka wadwa ni mondo mi waritre. Kit telo mwadwaro, kit loch ma onego be ni endesha, kaka wasolo osuru gi kaka watiyo gi osuru, yani mwanduwa duto gi kaka watiyo gi mwanduwa. Koro en odiochieng' ma was very very significant e ngima dhano kata ngima ja Kenya. Nitiere weche moko bende minyalo wach ni kanyo emane dwaro kata paro mar jok mane koro nitiere tiegore mbalariany to gi students. Giduogo gifwenyo ni kare kidhi e mbalariany to kidhi ni mondo mi ibed abeda e classroom mondo mi chieng' iwuog gi certificate. Giduogo gifwenyo ni kare jopiny na ng'iyo mbalariany gi wang' ma expecting, ineno, gin gi geno moro kata dwaro moro ni jogo kopono wuoyo kata konyisowa ni gini chalo kama, koni gichalo the direction, gichiwo direction mar gik monego be ni timore. Ndalo na ema jo Kenya duogo fwenyo ni hele kare universities ma wan go onego be ni konyowa in charting a way forward. Ma kata diera kiduogo ng'eyo toke no bang' 1990 Saba Saba, kopo ni nitiere any political action mane dwa ni mondo mi otimre, ka ok jo siasa mowuok oko gi odhi orado gi the students moa universities gi lecturers mane luongo ni progressive mane nitiere universities, to ne yudo ka gino ok nyal dhi mbele. To kane gidhi gi rada ni inano ka giduogo gi rado ma by 1994 giloso the Citizens Coalition for Constitutional Change. Yani gikelo ni riwruok mag jo Kenya mangima madwaro mondo mi wabed gi katiba manyien kata pend chik manyien. Kachopo 1997 tinano ka the National Convention Planning Committee mano NCPC, Kenya Human Rights Commission ndalono, mano Law Society of Kenya, International Commission of Jurists, gi forces gidhi gibedo piny Limuru Conference Center maka giluongo kidieny aina moko ma kwano machon ka mondo mi ji oket pachgi ni to ere kaka njia ya kufikia Kenya mpya. Maana kama gikoni njia ya kufikia Kenya mpya nyaka wakungo bedi gi njia ya kufikia katiba mpya. Yani barabara materowa pend chik manyien mondo mwabedi gi barabara materowa e Kenya manyien, ok Kenya machon. Mamano bende odhi bedo kanyo ka watu wa kikinde mabiro ni Kenya manyien ni bende no chopo kae. Koro wadhi nena nikech
adier ng'eny gik mane timorego kech sasa ma dhano bedo kamano ma sirikal kaka ndalono to bang' bomoi koneno ka jogi dhi hewe gi paro kata gi teko nikech teko wuok kuom jopiny to nitiere kaka na obologa kuon ka gi kacha kata tinde iluongogi ni ngumu ma mokwongo 1990 no ineno ka tok maandamano go timore ma koro Ford Moi obedo gi jokanu Kasarani ka okoni gini kaka ng'wejni biro chal ka gima ng'wejni en airititi kata inyalo luongo ni tsunami moro biro ma ok wang'e kaka wadhi kontrole kato jokanu kaka ne otelnegi gi the vice president ndalono mane iluongo ni Professor George Saitoti na omiye thuolo mondo mi ong'i ane odhi okawo duond jo-Kenya oko public participation mineno ni yes koro kano oseringo to jo-Kenya nokone ni ok wadwar single party wadwaro multi party to kane jokanu obedo Kasarani to en kogolo report to koni jo-Kenya man wuoyogo duto te okoni gidwaro mana multi party achiel kende gidwaro na single party no mondo chok na wan gi jokanu moko ma kane giwuoyo kaka Letich mana kuru ikoni wa Kenya wanataka multi party moja tu koro kane gisebiro kamano to Moi to noneno ka koni piyo ingo mogo okone gini kawuono kata owacho report go to gima dwar ni mondo wagol section 2A no ema ne ondiko ni ei Kenya Kenya en a single party state by law kendo that single party that one party and Kenya African National Union KANU matieni ok inyal loso party mora kendo oko erokamano yadono mak paroni kaka dhi e studio ma Kisumu awinjane paro machielo kona ni wendo bende koro osebedo kacha gikruok makare mano okil ka James Mwamu oyawre Kisumu chewe machalo nade odiochieng' makiny en odiochieng'no mano mar Saba Saba tarik 7 dwe mar 7 ten mana higa ni Saba Saba mano timo kuongo higa mar 1990 pogruok mare gi mwaneno e kinde manyien gi koro ka itimogi gin mage miyo mana ranyisi kuom maling'ling' ma ing'eyo ma isomo ma iwinjo ma ineno oyawre kendo machiegni James Mwamu inyalo winjo wayo makare mano wantiere kod ng'ikruok matin mano e studio marwa ma Kisumu ka wanyalo yudo wendo mano James Mwamu ma bende okil kamaloka kendo janon weche mag siasa wada mana yude e yo makare koro sani ka waseyude mano ka wanyalo yude kachiel kendo James Mwamu mano ka inte county ma Kisumu onyalo mana konowa sigande en bende kako ng'eyo Saba Saba ni tiende nang'o ng'anyo mara tipo ni to en mane kinde ma wantiere kode ka achiel kachiel alano wayude kowuok e studio ma Kisumu akia ka sano nyalo yudo koro sani achiel kachiel chal ka gima pok wayude e yo moro mantiere e yo makare gigo mano wawacho kacha kodhi nyime Boaz Waruku ng'wadokira James Mwamu kinde mabiro to kata kamano kata ka warango okenge moseketi e yo makare lek mane nitiere sani bende oganda jo-Kenya tiyo kode yo makare iwacho ni ero ni dwaro mano mar multi party state kinde makoro sani wantiere karka wano ka piny Kenya nigi duond buche mathoth kama gintiere oganda nigi paro mopogore opogore bende lek no osechopo kare wasenene kacha yiero mokalo are higa mar 1997 kadhi nyime kurka kori lek makamano makare erokamano ber jo-Kenya ni nitiere seche ma gimanyo gimoro to gin very clear kendo gikoni mache gimwadwaro to seche ma gima gidwaro no obedo abeda dichiel ni to wigi wil ni to wadwaro mondo watim godang'o gimomiyo wacho mano nikech achiel nwadwa ni mondo wabed gi multi party matiende ni duonde ma opogore mondo mi kik bed ni ng'at ma onge duond mar party achiel kaka ndalo chenge ni kane ok ijakanu to ok inyal chung' kata mondo mi idhi e bunge kata ibed kansela kata ibed ker kich kanu no kende kumiyo ng'eny ji ni tamo mondo mi kik ochung' kata history no apano lach kik achaka dogi ahinya nyalo ring but sasa ma jo-Kenya nosemake atua
kech kane giwacho ni wadwaro mondo wabed gi multi party nogol section 2A no, but tabu mane wabedo go ni sections mamoko ma katiba to nodong adonga kaka ne en. Koro gol mana section achiel ting'eni piny omedo dhi mbele mana ka gima pod en na single party kata ka koro dhi uchako loso parties u. But kanyo be machak ng'ikruok ochako bedie nikech seche mowachi ni koro unyalo loso other parties, koro Ford Mayienga odonjo, Forum for the Restoration of Democracy, Ramogi Oginga Odinga otelie, Masinde Muliro nitiere, Martin Shikuku nitiere, Kenneth Matiba nitiere, Charles Rubia, Raila Odinga, ji mang'eny go nitiere. Tiyudo ka kanyo Moi koro chako go kodgi kwan. Osebolo bando achiel mondo mi ng'ato some ma inano ka wuoth moro ma ji chopo ga State House ni ok ochakore gi nyoro. Ka odiochieng' achiel ka ji chiewo to yudo ni Shikuku na nitiere State House. Ji koni odhi ochamo alikula ugali. Koro ugali mar Shikuku ne nomiyo Ford obarore diere tir. Mantiere jok mane oungana kode manodhi kor Matiba to gi jok mane odong' gi Jaramogi mane koni ok wanyal dhi gi dwaro kaka joka kendi oseketo nikech ugali no kaka wanene to chal ka gima nochiwe mondo mi ovuruga this hegemoth the party mane maduong' Ford ndalono ing'eni na en ikoni en Haiti mabiro makoponi oyudi e yo kamoro amora ting'eni obro ywe e piny kech kata ka niwinjo ka dhano wer to Ford Mayienga yiengo piny mano nitiyo kode yo machalo nade wach mar mogo ni mano kawe wach mar mogo ni kaka ne dhi ing'iyo ni to ere kaka wanyalo chako coast division mondo gichak gwandre kuro ema koro iluongo jotelo achiel nitiere ma koluong kamano to ringo kaka Shikuku noluongi ema nodhi odonjo nyaka nocham kuon manochamono nomiyo Shikuku olokore ma ok picha moro mane waneno cha kuting'o lwete kama chendi koro Shikuku duogo pogore kabisa. Koro Shikuku duogo pogore to wuondore ni en loyal gi gika Kenneth Matiba dwaro. To ndalo no ng'eni Kenneth Matiba ogol detention katuo kendo en otere London mondo mi othiedhre. Inyalo paro nyaka Kenneth Matiba nyaka wuoge detention nyaka koro tho en ng'at ma joka kaindi noinye kendo nong'ol mane ok nyal koni machango ne noduogo bedo matek. Omiyo kata ka koro Shikuku manochamo kuon State House oringo ni koro dhi ni koro ema koro bedo mouthpiece mare. To chal ka gima en nokete kanyo mondo mi kik riwruok mane Shikuku mane Kenneth Matiba gi Jaramogi gi joma moko gi obedo go mondo obed achiel. Masinde Muliro mane achiel kuom jotelo mag Ford ndalono neno ka embo wuok mondo mi odhi owuo gi gi Matiba mondo mi okone gi ni gima timore dala kucho ni koponi wapogore to we will be hanged separately. Wabeduru kanyakla. Machal ka gima Masinde Muliro bende natemo kelo kwe kato mondo mi bring back Ford mondo dog gimoro achiel. To kanyo emomiyo wan kaka joma tindo wanyalo koni ndalo no ka Masinde Muliro London to kochopo Jomo Kenyatta airport nyaka kawuono penjo no osepenji ni to ang'o miyo kochopo to yudo mana ka biwote mantiere kanyo ni ema mose kuchopo kato kaka biwoto mose no to Masinde Muliro kotieko juma achiel to setho. Nitiere penjo ma jo Kenya upenjo mang'eny. Koro akoni nitiere riekni ma samoro sirikal tiyogo ma jo Kenya pok ofwenyo ahinya. Omiyo expectations kata hopes mag jo Kenya kethorega nikech gin giparo ni kaka wase declare ni wabro bedo a multi-party state. Koro wabro bedo gi political parties mabro konyowa mondo mi koponi nitie jatelo machando to wagole oko waketo mwadwaro. To kare ok ging'eyo ni nitiere rieko moro ma jok moko ok dwa ni mondo mi freedom mar jo Kenya no gi right margi mondo mi giyier kit telo ma gidwaro no. Kare pok gifwenyo ni nitiere jomoko ma obedo abeda kamoro gin tich ging'iyo kaka iketho mondo mi the outcome ma jo Kenya dwaro no kik bedi. Gino sesiko nyaka kawuono.
Mar ariyo, kuom bedo ni multipartyism na ji dwaro ni, jomoko be nonene kar ohala. Kwang'iyo sani wan gi political parties mokalo 86. Apani mano kwadhi e yiero 2022 na gin 86. Tange odiochieng' gotieno pod iwinjo ni registrar of political parties temo process mamoko. Koro nitie jomoko ma gin gidhi gindike kaka ohala nikech chopo kama gineno ni political parties emidwa ni mondo mi owuo. Koro seche ma political parties idwa ni mondo mi owuo, kidhi luong political parties to en kata ikoni constituency minyalo yudo no represent malong'o bende onge. Koro en odwa go ohala nikech en gi party. Chalo ng'ama nitiere go kapuni, okon ang'o madang' iketne okapuni mondo mi ayie kodi, ami lwedo. King'iyo adieri mana achiel kuom gik ma adwa mi direct example. Kane idwa yier the panel makoro dwa dhi reconstitute the IBC. One category mane parliament nincho keto ni the political parties mondo mi oyier ng'ata achiel. Political parties gi ema koni ng'eny gi gin baskets mana mag ohala. Koro kar gi 80 gi wieno. Piyo tineno ka oseluong gi the ruling party otergi Naivasha. Magin kendo giyie gi endorse mana ng'at ma the ruling party cha dwaro. Matie nitiere yawa moko magin kane gidonje ok ging'eyo ni to a political party en ang'o kata onego bed ni obedo structured which way nikech kanyo emomiyo bende wan gi ng'ikruok ka anything kata registration margi gibedo registered mang'eny to ng'eny gi girita ni to where is the harvesting time chopo kanye. Ng'eny gi bineno ka gisiko mana ni wadwaro political parties fund cha. Samoro gin giwe mani kise register ni a political party to fund cha chopa ni direct. Omiyo wan jo Kenya nitiere mosebedo ka kedo matek mondo wayud konyruok kata wayud ber mbele. To nitiere moko ma gin ging'iyo mana mondo mi gi sabotage. Gidwa ni mondo mi gi keth mano. Nikech ng'ama en obedo mana ni aketo political party kaka chombo mar menyogo ma gimora mora midwa na team ni to ket na mara yo kapuni. Mano is totally different from gimane jo Kenya ochung'ne at the first multi-party crusade mane dhi Kamukunji on Saba Saba mar 1990. Gima dachaka mede wiye kanyo en ni kichaki ng'iyo the framers kaka ne gitemo wacho ni ok wadwa ni jo mosebedo ka chandowa kata ndhoke mosebedo ka inyowa ni wanyalo miyo gi thuolo ni kuro gin mondo mi gibednwa jotelo. Tabu ma wan go Kenya ni ng'eny jo Kenya giwacho mano kata wigi will the following day. Nikech sani ka koro wabedo e Kenya ma kawuono ni ing'e ni ker minano koro sani tiyo ni en kata na katiba ma koro tiyogo ni ing'e ni nomiyo red card. Kendo kata kichako kidok chien 1990 no makoro gini e jok manoloso gimiluongo ni Youth for Kanu 92. Youth for Kanu 92 en ni kipingo Moi to gidiemi dabal. Kendo gine mane gidhi magiraid kata the central bank kikao pesa ma pesa go mokwongo note mokwongo miluongo ni jirongo na en note mar siling 500. Mano ing'eni na pesa ma ndalo no onge notes duto te nogike denomination mar 200. To gin Youth for Kanu 92 ne mogolo pesa ma buglang ma kuma ne obede printed. Ming'eno miyo bech sukari o double nikech koro pesa obedo mang'eny moingo goods mantiere. Jo economist biro koni ni kanyo na miyo gino kethore. Kata exchange rate jok mane wuotho karingo dhi oko iyudo ka pesa mar Kenya shilling gi kidhi ng'iyo godo dola mondo mi ng'iyo kata ticket idhi iyudo kochako double. Mago ukora mane otimore 1990s go ka oluwore gi jok mane kwedo mane ok dwa ni mondo lokruok no bi. But atemo koni mano nikech ka jo Kenya ne koni jok mosebedo ka inyowagi andhoke gi kik wamigi thuolo nikech wang'e mentality gi. Kik wamigi thuolo. Takoni ni kawuono jogo ema ntiere mbele kacha. Gini ema koro gi decide kaka ibiro yudo dongruok kata ok ibi yudo dongruok. In fact, ng'eny gi ema mineno kaka giwuoyo moko koni ni gin gi company. Nikech gin gi kia ni to jo Kenya osebedo ka kedo ne war. Ratiro ma jo Kenya osebedo ka kedo ne for an open
society mondo resources mag Kenya kamora mora magintiere utigo mondo mi better the livelihood kata ngima mar jo Kenya. Jogi okong'eyo that at all. Kiwacho ni mano e gima nitie kata kendo mano mise manoloso chenro gi duto mago manga kedo ne ratiro mag oganda. Nyakoro mag jwang' nyalo bedo ni piny ma nitiere sani nyalo bedo ni nitie jogo man gi paro ma opogore. Iwacho ni jogo man gi paro mar kanu e kinde ma wantiere sani mar nywako duond buche duto mondo bed achiel. Ang' warange Kenya masani gigo manotimre kacha higni mathoth mokalo higa mar 1990 gik manotimore kacha gin mago bende matimore sani mago bende ang' waneno ni kacha achiel kachiel. Sani adhi e kaunti ma Kisumu ikona kanyo ni wendo oseikore yo makare. Oyawre wakili James Mwamu machiegni chenro mar mbako romo kawuono. Achak inyalo winje yo makare? Anyalo winje yo makare. Oyawre Cleophas, uchiwo nade? Wachiwo yo makare studio ma Nairobi kar kae. Twak ma kawuono wapenjo kanyo ni Saba Saba ne tiende nang'o, in korka kori inyalo nene yo machalo nade kinde machon gi kinde masani kendo agiera pi moro. Saba Saba king'iyo ka Saba Saba nochakore. Saba Saba nochakore nikech gik manatimore e piny. Ing'eni bang' lweny mar 1945 piny nobedo divided into two. Kinde ariyo ne nitie jok mane support jo Russia, jok ma bende support jo US. To ndalogo niluongo ni Cold War. Koro wach Cold War ni odhi adhiya nyime. Iyudo ni presidents duto mane nitie kuonde mopogore moko ne wacho ni support US, moko ne wacho ni support Russia. To ka otundo 1980 bang' election mar Ronald Reagan, bane gichako plan ni to ginyalo deal gi USSR nade mar Russia. Bang' mano higa mar 88 bane ne gi enter into some agreement kata winjruok mano tieko wach mar Russia. Koro kamano revolutions nochakore mang'eny mopogore, nochakore kuonde mathoth. Yugoslavia gini nogore piny, oloso countries mang'eny machalo Bosnia, Herzegovina, Croatia, to USSR be koro nogore piny mo republics 15 manowuok. To koro wave kata mana apaka ba koro nochakore ni koro nochako affect nyaka Africa nikech presidents mane tekre ng'eny e Africa ka machalo Daniel Arap Moi gini Julius Nyerere nochako neno ni gini biro kelo pogruok mang'eny nikech onge ng'ama koro ne nyalo wacho ni an sani koro an ja USSR, an support USSR, an support US. Koro ka wave ni ochako biro ma changes ochako bet. Changes gi nochako affect Kenya. Kenya ndalo mathoth kane Kenya oseyudo uhuru, president manochako bedo president miluongo ni President Kenyatta noloko constitution. Ing'eni Kenya kana yudo independence ne wakao system ma jo British miyudo ka Queen ema head of state to prime minister ema run government. Koro kane Kenya yudo independence, Tom Mboya, Charles Jonjo to gi jotelo mane siro Kenyatta noloko constitution makoro giketo Kenyatta bedo head of state gi head of government. Kanye makoro powers nochako consolidate katundo 65 giketho Senate. Then bang' mano gi abolish regional councils kata regional governments mane nitie ndalogo. KANU nomuonyo KADU. Koro there was only one party. KANU osemuonyo KADU. Koro concentration mobedo kar ker mar president kanyo. To ka koro Kenya dhi nyime, koro president gi nochako bedo ma joma strong ahinya kendo ne gihinyo ji. Iparo tho mar MP Manyandarua, JM Kariuki 1975. Then bang' mano ka Kenyatta osetho, Moi bo kao nyayono.
to ka Moi nosekawo to koro nochaka ji nitweyo irwako detention bang' mano kuma 1980 kuma notimore 80s yudo ka koro Kenya koro ka jomedia be nirwako Pius Nyamora mane nitie gi media station moro miluongo ni Society no oringo lal Salim Lone oringo dhi America because of gik mane timo court be koro nosechako seche moko kosemaki titeri e court bang' saa 11 iyali kuro kata wacho ni penji ni to no yudi e assembly manyalo kamade kwero ni tirwaka iye ni bani seye kato kiye negi tuwe ji mang'eny between saa 11 nyaka saa 7 kanye makoro yudo ka jomoko nobedo detained ji mang'eny ohinyore mang'eny koro Kenya ne gima apaka ma koro nowuok the world ni koro no omiyo jo Kenya koro chako dwaro ni wan koro wadwaro ni mondo walok government. Inyalo paro no Odinga notemo register party moro 1980 gin gi the late Anyona mano party no nobedo proscribed. Kutundo 1981 Njonjo gi Mwai Kibaki gi Moi noloko Kenya koro kobedo just one party gi nyinge kamano koro gidhi gi loko constitution e parliament magi wacho ni Kenya koro ena party achiel mae ma koro nochako kelo pogruok momiyo koro ji nochako dhaw ni koro wadwaro no uhuru mondo koro wayudo uhuru mar ariyo kae ma koro niyudo ka politicians machalo kaka Charles Rubia yudo kaka Kenneth Njindo Matiba koro bowuok wacho ni ma koro ok nyal timore nikech jogi to ne nitie e sirikal to koro ne gineno ka sirikand Moi koro ne inyo ji ahinya itero ji e Nyayo House tigoyo to moko inego moko be yudo kotho kodiro forest midire ji ni noko chakore nyoro magi gik mosebedo katimore e Kenya ka koro ema ji jo Kenya nowacho ni wambe koro wadwaro ni mondo wabed gi party tok nochakore Kenya ka kende en gima koro ne dhi Zambia kucho niyudo ka formation mar MMD koro osechakore ji dwaro democracy Nyerere noneno gini chon o step down 1985 aeto wene Ali Hassan Mwinyi giloko CCM magiketo presidential term limits kaka mando koro beda kamano ma en owuok chon ka noseneno ka pakani they affect Africa bang' koro mane momiyo koro multi-party ji nochako dwaro multi-party makatundo 1990 to Moi koneno ka koro pressure ng'eny to loso kampunji moro mar KANU mane bedo chaired gi the late Professor Saitoti gi Kikamayo Loaringo gi Kamodho gi nobedo kamiti no garo giduogo information ne Moi ni jo Kenya ok dwar multi party tingene Moi ne special branch osengizo ni multi party ni bro goli oko kokiyie kore momiyo kane giluongo kamkunji mane jo KANU odhi romo to Moi wacho ni wagolo section moro mane iluongo ni section 2A mane tamo ni ng'ato kik register political party kanye ma koro ne gima kamane nying mar Saba Saba wuoke ni chieng' ma koro ne dwa dhi tim Matiba gi noriwore gi Ramogi oriwore gi Young Tax machalo Rengo machalo Raila Odinga Saba Saba mane gidhi gi Martin Sikuku gini mane gidhi ni ema koro iwacho ni koro chieng' Saba Saba ni wadwa ni mondo koro nyaka constitution olok do chieng' no kapok chieng' no koromo no mak Matiba omak Jaramogi ngene Jaramogi no kel gi ndego biro bedo charge siaya low courts jomoko be noter Bamaris gi dichol moko noter Mombasa nitero gi thurwe midhi twe to ji kaka Matiba gi Charles Rubia to later Raila Odinga to negi mako koro gitero detention koro Saba Saba ni chieng' tarik 7 ni ema ne koro gine riots uwuoke magik moko timore kama ema Moi koro wacho ni koro kwanyal bedo gi one party state nyaka koro wapen gi to East Africa ka be jo Kenya nyaka ngene wan gi Saba Saba Day Tanzania ne gi Saba Saba Day ma kiny gin gi celebrate nikech ne giyudo independence 1954 tarik 7 dwe mar 7 1954 gibe kiny gi celebrate Saba Saba Day mar Kenya ni to ne en mar yudo uhuru mar ariyo mane iloko go mondo koro multi party obedi nikech ne otam ji kiwuoyo matin
oserwaki kiwacho wach motimore nade oserwaki piny no osebiro marach ma ji nego kendo igoyo emomiyo kata mana mama moro manyocho onindo miluongo ni Misere Mugo gine jok manoringo gi Ngugi wa Thiong'o ka koro lecturers ma University of Nairobi moyo okaso matek ni nyaka gilu mana nyayo mare ne gitamore ni gin gibiro dika gik matimore e wach mar sirikal emomiyo jo nitie tieng' masani ok ong'eyo kaka multiparty nobiro mae kaka koro multiparty nobiro momiyo jo Kenya koro nowacho ni koro wadwaro multiparty democracy kanye mae meaning mar Saba Saba. Erokamano ahinya, mano wakili James Mwamu ilere yo makare kendo kiwacho ni tieng' masani kiagi en adier wasebedo kae ka wan mana e klas mano okinyi ma kawuono kendo ilere yo makare Sharon Ong'aw be penjre kar kacha multiparty to biro nade wacho kacha ni mae en thuolo machielo kata nyako Ramogi jwang kama intiere beda piny mos kalam historia koro da duogo ka mondo mi opinje jopiny bende ging'eyo gik matimore sani wakaw yo mar ariyo waduogo bang' yo makaw sani. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Logs Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Ingeni chakre kawuono ni, okachak kendo, moko rocket maduong' butrum ni kendo. Nikech in kiweya, apadhi nyime, giyuak pile. Yesu nyinga iluongo ni Christine Otieno. Pono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny. Bonye star 812 star 784#. To par niya
Ramogi TV en ot mar jower duto te. Aya, nyakoro mojo mwasiru kontiere karaka penjo pod medo mana donjo ka in gi paro moro amora bende medo mana miwa karaka kapok adhi e penjo madonjo karaka e mbui ang'eni wada rango okenge mamoko ma opogore. Boaz Waruku, gino mane wacho kacha mokwongo jafama mani mayo nyinge cha nyinge Kwendo Panga. I'm so sorry. How could I forget? Ore karaka joneno mathoth ore wacho ni nying ma umanyo kanyo no en Kwendo Panga. I'm so sorry about aya mano mantiere kar kanyo. Erokamano uru duto jogo moro ote ma kamano achiel kuom gi en mano Fred Magaga. Erokamano nyakuoma ote machalo kamano. Kamachielo nitiere ote ma pod medo donjo kar kanyo wayudo thuolo mar kalo kuom gi e kinde mabiro. Nyakoro mag jogi medo mana keto gi ka ni mar ka wantiere tielo ma sani ne wasingoni ni koro mae tielo mwakao mondo mi wawuogi wadhi achiel kachiel. Mano ka wuok kacha wadhi e counties mondo mwagane mbaka koro ka wuok kacha e county gino mantiere. Sani pod wane studio ka wayudo mano Jojuma e county ma Migori ang'wa tudre kode achiel kachiel. Kinde ma wantiere sani ng'ato nyalo penjre weche mag duond buche ka warango gi sani gi kinde machon. Inyalo mana ketnwa gi kuom e rapim mari kaka inene jalony mag weche mag telo gi weche mag kedo ne oganda ratich oganda. Jogi osebedo kacha kamagi jok mane ochano Saba Saba mokwongo no. Joked ne ratiro, josiasa nene kanyo, giriwruoge mopogore opogore. E kinde ma waneno sani ka duond buche moko nyalo bedo ni bano piende giriwre gi moko. Tiende nang'o e kinde gi. Bende lek mane jodongo masani jodongo e kinde machon to ne gin young tax. Bende geno margi mane gin godo. Chopo kare kose en lek manimo. Erokamano, gimitemo penjo en penjo matut makata jo Kenya onengo chako dog chien okoni to kare seche ma wakoni Kenya shall be a multi-party democracy. Nikech mane muketie pend chik koro mawango. Mamano uket kanyo bang struggles go. Bang Saba Saba no to gi toke kanyo kakoro dhirruok ni mondo wabed gi katiba manyien. Tiko ni kare seche ma wadwaro mondo wabed gi multipartyism. The spirit mar multiparty kare en ang'o. Nikech jomoko to wema ni kare en kwasebiro inyalo dhi loso party ni no to bende timo godo mana gimidwaro. Seche miero to bende ichaki duogo kode ni kore ungana. Mana kaka koni nitie jomokawe kaka kikapu mar manyo mogo kata mar manyo tonglo. So mano betrayga the spirit mar multipartyism. Spirit mar multipartyism en ni mano e avenue mane jo Kenya otemo kedo ne mondo mi gibed gi thuolo mondo ka gitimo dongruok gi kisiasa. To gin gi platforms, gin gi institutions magi nyalo bedo go. Nikech a political party ka giloso ilose ni mondo mi imori e jo Kenya kata ywae jo Kenya o join mondo imbi los godo sirikal mondo dreams kata lek duto maber kaka idwa ni mondo mi Kenya bedi e okang' ma kawuono ni idwa ni mondo mi fulfill. Nikech kiyudo a political party ma en ilose to jomolose gi onge kata gi idea ni gidwa ni mondo mi giyud godo political power nade. Mano bing'e ni mage jok makoni jondong musiko gi okapu koni gi koni. Omiyo gidwoko dream no chien. But kar jok mane inano mane lekni na wuok negi very clearly. Awinjo ka okil Mwamu oduoko kendo duoko wachonwa the examples kaka Mishere Mugo gini manentie university Ngugi wa Thiong'o gini. And I wanted to add the examples kaka Ngotho Kariuki gini. Professor Edward Oyugi Akongo gini. And the veteran leaders mag university ndalo no kaka Oduoro Ngwen gini ibro yudo kanyo. Ibro yudo brother from Mganga, our brother from Mundanyi. So magi are names mag people makoni kiketo gi kanyo and king'iyo the dreams mane gin go ni to Kenya ni wadwa ni mondo mi chop kanye. In fact kiyudo publications ma en iluongo ni Mwa Kenya
king'iyo gi tibro yudo ka this question mani penjo through and through. Je, Kenya yaelekea wapi? Kendo je Kenya yaelekea wapi ni yudo koni kare ang'o momiyo Kenya makawuono ni nyithindo masomo ok yud gige somo malong'o. Jopuonj maspuonjogi ok migi recognition to gi remuneration kata chudo moriwore. To jogo mosetiegore kata moyudo tich yudo ka mapato margi pod nitiere piny ok dhi mbele maber. Kuonde ma ji odakie yudo ka mpangilio malong'o mar miyo ni barabara nitiere kuondego biyudo ka onge. Wakulima mantiere mapuro kendo giyudo ndalo no pamba opoto kuonde ma kata kidok e Luo Nyanza gini kiduoge ng'iyo kuonde mane ipure pamba mondo mi wayud rieko mwanyalo losogo kata na lewni e gweng' kata e Kenya makawuono. Yudo ka magi dreams mane valid. To dreams gieki ema anybody ma aspire mondo mi los a political party ni dwa capture power. Nyaka ing'i kaka gigo bedo converted mondo mi matiene ni gi come to fruition. Gibed gik makoro ji ong'eyo kendo gineno ka itimo. Gima katiba ma 2010 oduogo bedo godo makoro omiyo wayudie thuolo moro matin makoro katibedie kona machalo nade kata jo Mandera kata jo Busia kata jo Homa Bay kanye kata oki support sirikal ma olos gi president moyierno. Tibro yudo ka in pod in gi thuolo mondo mi yud resources mabiro e county. Mano devolution. Mana achiel kuom steps ma wako ni nitiere moko ma olos kanyo kendo ket ki constitution ma are not reversible. Yani maonge ng'ama nyalo ywayo ni koro wadok chien mar mago. En ani ka koro wang'iye to wang'iyo ni to ere kaka inyal ti kodgi mondo mi ngima dhano, ngima ja Kenya kata ngima ng'ama odak e counties go oyudie ber. Kamano iwacho ni kindegi bende ka oganda nigi paro mopogore opogore wi katiba masani ere yore monego bed ni tiyo godo mondo mi okwede yo moro makare kata oyo. Ang'ena ng'aduogo iri mondo mi wang'o dhi thuolo mara dhi nyime kod twak achiel koda kaweno mane studio ma Kisumu sani an mondo adhi e county ma Migori an ka gi Jo Juma oyawre ichiewo yo machalo nade Migori odiochieng' makaono thor wach ma watwake en mano mara Saba Saba ni tiende ang'o. Miwane twak gi jodak e county ma Migori ni gin to ka giwinjo Saba Saba paro ne gi ang'o kata in bende in kaka jafwambo kanyo winjo kanyo kane watwak kae wach jofwambo bende ratich gi pono norochi e kinde motelo ne mano lokruok ma kamagi in inyalo wacho ang'o kanyo kawuok e county ma Migori bagora network. Erokamano Cleophas Zawinyi makare kuom kaunti ma Migori. En adieri ni kinde mar ndalo ang'wen mokalo mbaka mosebedo ka dhi nyime kata kiwuotho e boma Migori en ma otede kod mano mar Saba Saba. Seche ma jone wawuotho kaka e bus park ma Migori kama bende onge wach ma japiny nyalo tieko wach pok otieko ni koro giikore mar dhi e wach mar Saba Saba bende odiochieng' matin. En mbaka bende wanyalo wacho ni mae kinde mokwongo kuom higni 10 mokalo ma bende owinjo ka gima koro oganda koro keto mijing'o kata oseikore mar wuok oko mondo koro dhiye e chenro ni mar Saba Saba bang' kama e bende ne olandi kod jatend riwruoge mag buche siasa Azimio la Umoja Raila Odinga mondo oganda odhi wuok oko kendo koro oriwre kodgi odiochieng' ma kiny ma koro en mano mar Saba Saba. Penjo maduong' en ni sama oganda koro wach ni giwuok oko mar Saba Saba ang'o ma giparo odiochieng' ma kawuono to sama gidha wuok oko en lokruok mane ma bende gigeno to bende kokalo kuom Saba Saba be ginyalo yudo lokruok machal kod mare. Anti kod mokumo kata kaunti bende ora ni koro waloso mar ng'iyo ni to nyaka sama wuoyi ang'o ma giparo go Saba Saba to bende nitie lokruok ma inyalo kel ka okalo kuom Saba Saba ma bende koringo odiochieng' mar odiochieng' ma kawuono. Achiel ni mondo ichori machiegni adwa ni mondo ichak na gi nyingi mokwongo. Samwa wacho wach Saba Saba ma bende ng'eny oganda osewach ni gidwa ni giwuog oko kiny. Saba Saba ni in owuon ang'o ma ing'eyo wach mar Saba Saba to ang'o minyalo paro go Saba Saba? Saba Saba nigi historia ma ni chak na gi nyingi mokwongo. Gi nyinge luongo ni Robert Uko Juma. An achiel kuom jodak ma Migori ka kendo e bunge la wananchi bende kaka speaker mar bunge la wananchi. An anyalo wacho ni Saba Saba ema iloko godo weche mang'eny. Kendo Saba Saba osamiyowa kwane ng'iyo kata mana 2018 Saba Saba manokelo handshake. Mano momiyo wanyalo wacho ni Saba Saba nyalo nyuolo matunda. Jo Kenya ool kendo king'iyo sirikal masani chuny ji ojok gi sirikal mar Samoei William Ruto. Jo Kenya waikore ni maandamano ma kiny wachako moko kiny
nyalo nyuolo matondo kech jo-Migori oikore maber mokalo kech king'iyo weche kata mana mass collection of signatures mag choko sei waikore ni kiny gikelnwa forms wachak choko signatures bon wa withdraw our support kata mana konyo sirikal ok wadwa winjo gimoro ni wan sirikal mar Kenya Kwanza. King'iyo gik masane timore sirikand ni ende okaw gi joma wakora. Sirikal mar William Ruto wakora mopong'o iye kech iyudo ni kata waziris manoyiero jogi ne nitie gi cases e court. Kinyo gik masane gitimo gik moko koluwore gi ok tim gi chik. Kiyiero kata mana gine waziri mancho yier gi eki iro noko yiere koluwore gi katiba mar Kenya. Mana momiyo wan bende wagoero kamano ne court kuom ng'ado gigo oko koluwore gi chik mar Kenya. Kwa wacho mbele ni Saba Saba mwadhiye ni wan jo-Migori wang'ino dhi nyuolo matunda. Saba Saba dhi nyuolo matunda namba 1 odwa ni bon ngima dog piny. Sani king'iyo bech fuel ok inyal dhi kamoro komed ni fare. Sani fare kama ne dhi gi siling 100 sani en 200 kata gi 250. Med siling 150 e wiye. Jo Kenya ting'o ingo. King'iyo weche mag fee bende obedo high odhi malo. King'iyo weche mag commodities sani be simiti kila adek skari kila adek beche rom gi simiti kilo 50. Wakiane piny ochomo kanye. Wan gi ich wang' moloyo ni tiakre kiny jakom kwayo jakom Raila Amolo Odinga ma en rais marwa mar Azimio ni wang' ne owe maandamano bed otieno gi odiochieng'. Ogwaye godiochieng' gi gotieno kendo ben mfululizo nyaka chieng' moro jo Kenya ne lokruok. Sani king'iyo mkora mar rais ma wacho ni en rais no sani nosaingo chikore odhi e piny mar Comoros. Wakiani ang'o matimore e Comoros kono molo gima nyalo timore Kenya kaeri. Ong'eyo maber ni gik motimo gik moko ma jo Kenya ok dwa. Penjo maduong' en ni usebedo kod ng'anyo. Kiny be uchano ng'anyo mar Saba Saba. Ang'o ma ng'anyo ka pok okelo lokruok ma Saba Saba kito dhi kelo? Ng'anyo mosebedo godo ni gwanyo sirikal ni med pare ni mondo mi ket majingo e yore mag tich. Mane ng'anyo mosebedo kobedo lakini mawang' no wadhi timo mar Saba Saba ni onge dok chien be wakwe polis ni koyie to bede station kiko bie maandamano koko nyal join no maandamano. Wang' ni wageno ni wadhi bedo gi pogruok kaka molo maandamano mosebedo kwatimo gande ndalo duto. Sami wacho pogruok itemo wacho ang'o? Itemo wacho ni uwuok te koso pogruok mantie kin ng'anyo ka gi Saba Saba. To sami wacho Saba Saba nitiere gigo modwaro. Ang'o giri nikech weche thoth. Ndalo mani kedo ne Saba Saba higa malo 1990 ni dwaro mondo duon buche mag ng'enyo bedi. Ne nitiere agenda kaka mano. Sani agenda mane kaka japiny monego mi pek sami wuok oko ma Saba Saba. Namba 1 wadhi e third liberation, wadhi e lokruok mar adek ma piny Kenya dwaro. King'iyo ngima sani oidho ne ja Kenya to magi gik mane wadwaro ni bon katiba manyien kokel mar devolution okonyo oganda ma kawaida. Maga gik matero wae ng'anyo mar Saba Saba. Multi party sani no ka sani en sirikal mar Kenya Kwanza ojok ng'iewo MPs kaka ng'anya lo bech dhiang' kata mana bech gwen e chiro. Magi gik ma wadane wakwere Saba Saba mwachomo nieri. King'iyo ngima kata mana gik mane waparo ni Kenya Kwanza nyalo konyo wa sama ne gin gi manifesto mana gi campaign. Opogore gi masane gitimo. No giwacho ni kata bech mogo dhi dok piny. School fee ni dhi miss nyithindo ne dhi somo nono. Sani king'iyo jonyuol ywak koni tije onge ne vijana nyaka kazi mtaani mane konyo youths. Iyudo ka gi scrap off magi sani koro onge. Magi gik matero vijana be mowang'o i vijana ni chakre kiny wadhi e maandamano. Kendo wakwa ji te jothurwa wuoguru oko. Kik ng'ato bede ot wuoguru oko bon wakikisha ni sirikal no dhi pacho. Erokamano kuom pachi adani ichori machiegni ka ang'o mabire pachi kowacho wach mar Saba Saba. Saba Saba an iluonga ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Saba Saba kwa luonge en tarik 7 dwe mar 7 en odiechieng' ma jo Kenya duto te wuok oko ka gilaro gima ber. Matiende ni odiechieng' en odiechieng' motengi sawa ne loso weche moko ber e sirikal matiyo masani miluongo ni sirikal mar Kenya Kwisha. Samwa wueni kiny en tarik 7 to wadhi bedo gi maandamano alongside Saba Saba. Matiende ni en Saba Saba maandamano bende ni mbele. Ang'o momiyo kiny wane Saba Saba? Wane Saba Saba nikech sirikal mar Kenya Kwisha wasatemo wuoyo kode moromo manyocha ne wan nyaka bipartisan talks. To samwa bede bipartisan to wayudo ka gik mane wawacho gik mane wadwaro ni mondo mi otimre joka they were lazing around. Nwaneno ka gin jomoko mane buy time. Koro an agone His Excellency Raila Amolo Odinga nikech nochiwo time mokawo Otienda Molo moketo mbele. To time neno ne ber nikech koro sani japiny osafwenyo ni kara sirikal mar Kenya Kwisha en sirikal mar tugo. Ok en sirikal ma oikre ne tiyo ne dhano. Sani king'iyo nyoche neno ka Ruto golo pay bill mar 222.
mowacho ni pay bills modong gibedo shut within 3 months. Mano koni maber ni nitiere pesa kaka jogi dwa kawo pes moko kuom japiny. Amor gi court nikech ne gichungo financial bill, ne gikoni omiye ndalo moko 5 mondo mi onono wachno. Ok en gima ber nikech nitie gik moko manyaka timre e parliament. Tiyudo ka president kochung' to odhi oyiero CAS, en obokre oketo pesa bedo malo nikech ong'eno ni en gi majority e parliament. Ka in ja Kenya kendo in president maber adiera Mr. Ruto, nonego beni kane ber to okawo pach jopiny. Kech ok inya bukri ni ng'ato msara gi thuon ka sikone maber ni dwa dhi gero ne ot. For example, ng'ani samoro ne nigi ot moro mogero kata mana dala, kata nitie ka nosaikre chon. Ikono ng'ani ne dwa gero ne ot, to higni midwa kone no ger go odno. Samoro kata mana kosa retire, ok ong'e maber ni to odni be nobed beneficiary kata ng'at mane mabiro bedo beneficiary mar odni. Koro wan wadagi gi chuny jopiny kendo wakwayo jo Kenya ni kiny Saba Saba jopiny owuog te ei Migori County ka wadwa ni ji owuog nyaka mashinani. Wabro goye kaka nyalore kendo wang'ni odhi bedo mopogore Jojo Yuma. Waneno ka jo Azimio dhi bedo gi romo margi Kamukunji, kama gidhi bedo gidhi TWAK. Un to wacho nudwa dhi e barabara. Samo dhi e barabara ni kinde mokalo seseu ne osebedo ka uketo urocho mwandu, uketho gik moko, udino nyaka pane ng'atno mabende ok oikore mar bedo mandamano maru. Ang'o monego koro wagen samo timo mandamano machal koda mok uroch ratiro mar ng'ama chielo? Adwa koni Jojo Yuma, for example, ineno sirikal mar Kenya Kwisha ni en sirikal mano kawo dhano mamoko moketo kando. Migori ka siasa ne en siasa ma dynamic, nikech en siasa mantie jomoko mane oda, jomoko to nitiere ng'eny ji, majority of ji gin jo Azimio, jomoko jo ODM. Koro sami neno kwa timo maandamano, nitiere kaka pogruok nitie jombo biro maandamano gibiro ni bondo gilos gima jopiny dwaro. Gin gibiro nitie moko moor bondo keth gige jopiny, bondo nere ni gige Raila ok dwar. Kendo wasa identify gi kendo wang'egi. Ne wasachiwo warning kendo nwakono gene this time ok wadwar weche machalo kamano. Wang' ni onge ng'ama wang'o ndara, onge ng'ama ketho gir ng'ato, onge ng'ama bro ng'iso ng'ato ni bondo ng'iew kidi. Ma wang' ni waamua kendo wawacho ni kwa yudi to wan wawegi kaka jomotelo ne maandamano, wabro kawi to waketi e lwet polis, tikaw ni atua tidhi bedo charged, to ok wabro luwo bang'i. Nikech waneno ka gik aina go kethonwa nying. Wan joge Raila, wan joge kwe. Kendo maandamano makinyi en maandamano mar kwe. Onge ng'ama biro muro gi ng'ato. To maandamano ma wang'ni nyaka opogre gi mamoko, nikech sani jo Kenya osaneno government mar Kenya Kwisha. Magi sa realize ni kara this government is not the right government. An illegitimate government. Koro sani ji dhi wuok oko, nyaka jopuonj, nyaka jotij sirikal, nyaka polise go giwegi wakwagi ni wang'ni kata ka tek to giketo bunde piny bondo giriwre kodwa dhi maandamano. Erokamano, mano mokuom paro bende nyaka sani koro osegol kod oganda ka bende giwacho ni giikore mar odiochieng' makiny mar wuok oko mar riwre kod oganda jo Kenya mamoko e hingo odiochieng'no mar Saba Saba. En gima bende kowachni odiochieng' makiny nochal nade, osebed ka igolo kwayo ni mondo ng'anyo moro amora mitimo e kaunti ma Migori obed mano mantie kod kwe, to bed mano bende koro ratiro mag oganda mamoko bende ok oikore mar dhi e ng'anyono koro kik rochi. Koro pod wantie mar ng'iyo ni to odiochieng' makiny weche kiny chal nade. Erokamano ahinya George Juma, kama intie kar kanyo bago twak eyo makare gi jopiny e kaunti no mano ma Migori, boma ma Migori. Awadugire mondo wayud mathoth bende wechego manyien. Mano George Juma nyaka romo gi joma wadhi nyime kendo dwani mondo mi wayud thuolo mar twak kendo mag rango ji mopogore opogore kaunti ma gintiere kar kanyo. Ageno ni James Mwamu ne winjo achiel kachiel gigo matimore kar kanyo e kaunti mano ma Migori. To sani e kidieny ni ma wantiere mano mar mbaka oromo, wayawo thuolo mondo wawinja ni jopiny ni gin gik mage mosebedo kacha katimore. Ada atudo achiel kachiel kod Crispin Otieno mano ka entie kacha e kaunti ma Kisii. Wadani mondo mi okonwa ni jo mantie kaunti ma Kisii to giwacho nade mano kotenore kod twak ma bende wan kod ducheni ma kawuono, ka ote pod medo mana donjo kar ka. Ote ma medo donjo bende wayudo thuolo mondo mi wasomgi achiel kachiel. Crispin Otieno dabago na twak mana kaka George Juma bende obago na twak kod jodak e kaunti mano ma Migori. E kaunti ma Kisii penjo pod en mano ipenjo kanyo ni Saba Saba ni to tiende nang'o, tiende en ang'o. Iwinjo kanyo mi historia makore laju moko bende wuok nyaka oko makoni gigo mopogore opogore madonjo kar kanyo. Kata kapok wayudo Chris keko wanya yudo kanyo James Mwamu mano ka ene kaunti ma Kisumu mondo mi ang'o konwa ne achiel kachiel gigo manyalo bedo kanyo achiel kachiel mondo mi wayudgi mano ka gintiere kanyo e kaunti ma Kisumu.
Crispin koso James Mwamu mane moikore kar kanyo monyalo dhi ire achiel kachiel. E kaunti ma Kisumu wadhi kanyo mondo mi watudre kod James Mwamu. James Mwamu ka wanyalo yudo kar kanyo aya mano podi aya iwinjo kanyo ote mantie kar kanyo dak e kaunti mano ma Migori. Giminyalo wacho wi kanyo mano mapiyo kapok adhi e kaunti ma Kisii. Apane jo Migori kendo kwanza gisefwenyo ni Saba Saba en ng'anyo. Saba Saba dieri en ng'anyo nikech oduogo ratiro mar dhano. An kanya medo jiwo. Kendo ka giwacho ni ka ging'anyo wang'ni ging'anyo kaluwore gi bill makoro nosekete sei gi Ruto makoro en chik en ani kote manotamore ni gino pod ok nyal tigo. Omiyo gin jok ma osebedo gi level mamalo kuom ng'anyo. Apani ka winjo jakom mokwongo kata speaker gi mar bunge la wananchi gi jakom gi yudo ka giwacho gima ging'eyo kendo adieri gin kendo giwacho ni nitiere kata wakoche ma giseneno ka Ruto ng'iewo koni gi koni. Ma apani ka Tanzania Dar es Salaam nitiere state moro miluongo ni Mikocheni kata gidhi gipondo ni gidak kuro to wakoche go onego gimany mondo mi gikonegi ni nwaoro mondo mi utinwa ok utine ng'at machielo. Omiyo duond jopiny duto te kata kiwinjo to thuolo mar Saba Saba ni omiyo gimijing'o kendo giyudo ni ma odiochieng' ma wanyalo time timbewa mora mora mwadwaro mak mana marorochni ema apani kanyo Charles ose mane wuoche wacho ni jok madwa ni mondo mi koro gin gidwa na ketho gige ng'ato kata gidwa wang'o barabara mago to gitamre nikech mano to ka giketho mano ting'eni kiny kama ne ng'ano yude mogo bende okethore. Omiyo ayie kodgi duol magigolo no en duol maler kendo duol sani en duol achiel ni ok inyal kelonwa osuru moro ma ok wang'e kumoaye. Mokwongo sani osuru ni malo koro osuru no odok piny. Mar ariyo kendo gikoni TWAK kata duond jopiny kuwuoyo to ok onego bedni ikawe mondo mi ikete kaka it is just a ticking a box to gika giwacho ok idwa ni mondo giwinji. Percentages manitemo wacho kaka jo Kenya mokalo 58 kano wuoyo kendo kano wacho ni ok wadwar gini tiyudo ka ng'ato to duogo loke ni mano jo Kenya no iseyie. Sani chik mar finance no donge more than 93% mar jo Kenya nokoni kik osuru go kal. To joka in fact gidhi giduogo ka giwacho ni ka jo Kenya nokoni mano kikal to na gikoni mondo koro waloke kama. The housing levy mokwongo gikoni wagole at 3% capped to wakete 1% uncapped kendo koro wakete ni en usuru. Gik mopogore opogore matene gimino duond jopiny mago jong'anyo makinyo nengo pingi kendo nengo gidhi ka giwacho duondgi kaka gidware. Erokamano ahinya Boaz Waruku ng'eno mar thuolo bang' yudo pat jogo manie kaunti nikech tudruok koro ka wan e simu ok dwa yudo joma mantie kaunti ma Kisumu yo mapiyo kata kamano adhir Crispin Otieno ka nitie kaunti ma Kisii Obagono network openya ne jopiny kanyo ni ng'anyo ni kata odiochieng' Saba Saba ni tiende nang'o ne jodak e kaunti mano ma Kisii okinyi ma kawuono. Chris machiegni. Ora nya Cleophas mana kaka wach kata obedo ni kawuono wuoye wach ng'anyo jopiny ma Kisii dhi golo duond gi dakika machuok mabiro kata kamano nitiere Kisii kama opogore gi ng'anyo mar Azimio nitiere ng'anyo bende mosebedo ka dhi nyime mar Okinde nitiere ywaruok mosebedo ka nitie kinde ma Kisii kaachiel kod office registrar mar lands kata registrar mochung' ne weche lope kaunti ni adwa ni mondo kel achiel kuom jotelo mantiere riwruok mar LSK mano odwa ang'no lernwa nyinge mondo nyiswa ni nyaka sani weche chalo nang'o. Ne wayudo report ni okinyi ma kawuono inyalo bed ni ng'anyo nyalo bedo e kaunti ni ma Kisii kaluwore kod weche mag ywaruok e kind Okinde kaachiel kod apis no mano mar land registrar. Iluonga ni Winnie Mireri. Winnie Mireri en jalup jakom mar Okinde LSK Southwest Branch. To gima dhi mbele en ni e office mar
weche mag lope e county kae me iluongo gi dho ngere ni land registry. Land registrar ofisa mane ochokel kanyo, land registrar kaka nobiro e dweche 3 mosekalo ok osebedo koketonwa weche e yo maber. Nitiere weche moko mosekelonwa kendo adawach ni gin chike mosekelonwa ma ok odhi maber gi okinde, nikech nitie gik moko monyisowa ni odwa ni watim kama, lakini king'iyo to ok nyal timore. Kaka wacho for example, samoro idwa nyiewo puodho to nego bed ni timo search, idhi e lands kachacha, idhi ng'iyo ni to ng'ama nitiere mondik nyingelo. To gi gimiluongo ni green card en records kaka wadawach ni en register moting'o joma nying gi nitiere puodho, kaka dhi mbele obedo transferred odhi ne ng'at machielo. Koro en ga ni kidwaro timo search, samoro search en gima inyalo timo kata gi dakika 20 nikech idwa ndiko agreement, pesa ochiek ka irito mondo idhi ndikri, lakini en odwaro ni idhi gi barua moa ir okil kendo practicing certificate mar okil. Koro penjo an niya, joma ok dhi timo search ni e yo matiyo koluwore gi yo mar ofis, jomoko dhi ndiko agreement, jomoko ng'ato dwa timo search, odwa keto kes kende e court, e do mar winjo weche mag law. To koro idwaro ni odhi ogol practicing certificate mar okil kanye. Wananyalo paro e county ma Kisii sani wan kod register mochung' ne weche mag lope manyien miluongo ni Charles Ayenda. Owacho ni eti kata obedo ni okinde timo ng'anyo, en kod paro mar keto gik moko bede yo makare, ni mantiere gik moko ma kata iwacho ni forgeries mosebed ka ntiere itiyo gode department mar lope county ma Kisii. Ni wacho ang'o ewi wachno? Wachno kaluwore gi kaka nyocha wawuoyo, nodhiegonwa wach ma okeyo maber kong'isowa ni watamore wechene, odwa loso ofis maber, to weche modwa loso gi gin ma wan okinde wane ma waketho gi ofis mane nitiere kanyo. Lakini koro kwa penje ere onyiswa gima nyiso ni okinde odonjo kanyo, wan wadonjo kanyo e yo mane. To gima miyo tulo donjo kae en nikech gik modwa nokel ratiro weche modwa chike manyien mokelo mar loko ofis no. Ok watamore ni ng'ato nyalo biro gi chike ne manyien mar loko ofis, but how relevant or how practical are they? Weche mokelo gi ok gin practical, kaka manyisi for example mano emomiyo tulo bedo. Cleophas, mana kaka iwinjo no, ang' ne wakendu e weche manyien mabiro kanyo, gino matimore kaluwore kod ng'anyo mar okinde e bobani ma Kisii, kendo ang' ne wawinj gino mar registrar mochung' ne weche lope ma kaunti ma Kisii, Charles Ayenda, wacho kaluwore kod ywaruok mosebedo kuom thuolo mar wige 2 mwaseneno e kaunti ma Kisii. Kok kamano ang' ne wadhi yienwa mondo wadhi kama ang' ne watudre kod jopiny ma bende ritowa mar loso kod kaluwore kod twak ma wan godo ma kawuono mar ng'anyo mar jo Azimio. Cleophas. Erokamano ahinya mano Crispin Otieno ka en kacha e kaunti mano ma Kisii. Ang' wamedo luwo wechego mag gwandruok kata ywaruok mantiere kanyo kod okinde kachiel koda ka jogo mantiere e migawo magin godo kanyo e kaunti ma Kisii odiochieng'ni ma kawuono. Wadano warenga kendo wadhi e kaunti mano ma Homa Bay mondo watudre achiel kachiel koda James Latano ma bende nitiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono. Wapenjo ni ng'anyo kata Saba Saba ni tiende en ang'o, to bende ka wachoko pach jopiny wamiyi thuolo mar chwalo pachi paro mopogore opogore mantiere kar kae. Kapok adhi ir Latano, nyakwara Ramogi Jwang' warang'ane ote mantiere kar ka, wacho kanyo noluoch penyna ni bende chieng' Saba Saba en chieng' ma ikethe gige ji kaka neno tinde timore ni ma Fred Mamigori. Penjo mantiere kanyo maduong' ahinya ma bende ang' warango kanyo achiel kachiel ma bende wan go kar kae. Nyakwara Ramogi Jwang' meda ne oro gi ka achiel kachiel. Nitie oganda ma pod oro ote mano kotenore kod kwayo mantie kar ka. Meshak bende wacho ni nitiere chenro, owacho ni luwo chenro achiel kachiel ka en Kisumu, kendo wacho ni ng'anyo ma Saba Saba nyaka to achopi. Mano kokale ote machuok mano mar SMS ma en 336 nono. Mano bende kama otudre kacha achiel kachiel. Sani wayudo ne thuolo bende mag kalo ne mbui kacha, wayudo ni gidhi nade. Odera Emilio wacho kanyo ni kiny wadhi e ng'anyo kar denjwa, mano bende nitie kar kanyo. Ote machielo Raxon Raila wacho ni aneno maler
kendo achiko ita kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Yabes Ogano wacho ni mae koro wadhi e yo makare, waloko e loch makare. Ma en odiochieng' ma waloko e loch marach. Aya, ero ote mari ochopo kar kanyo. Ka wakawo gi nyako Ramogi Jwang', ote madonjo kuonde mopogore opogore, wan kata gi mbui mar Ramogi TV, yodo kacha Ramogi TV kod kuonde mamoko mantiere kar kae. Nitiere mago mathoth mabende waluwo kanyo achiel kachiel. Mano ka wantiere kodu kar ka, mano gigo mabende wabiro kanyo ka waluoni e kinde ma wantiere sani. Mane line ma wabende wadhibiro kacha ka warango. Wamanyo James Latano mondo mi ka wayude wadhi kode achiel kachiel e gigo duto mabiro osebedo kacha katimore. Wacho ni e kinde ma wantiere sani, mano oganda ma ote machielo opogore gi mar chenro okinyi ma kawuono. Ikona kanyo ni ok wanyal yudo thuolo mondo mi watudre kod mano Mwamu ka entiere studio marwa ma Kisumu, ka wantiere kode achiel kachiel ka wanyalo yude. James Mwamu, sani ka intiere kanyo kendo nyalo mana winjowa kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay, inyalo mana leronwa ni nyaka sani okenge gi duto nitie gigo mabecho, gigo maricho mantiere iye, kama piny Kenya osechope sani. Sirkal mano mane nitiere telo e higa mane weche gi mag Saba Saba notimore, gin to ne gikawe yo machalo nade, kata ne gi react e yo machalo nade kotenore kod romo magalamoro mano bag Kamkunji. To kinde gi bende wanyalo neno sirkal ka nigi horuok ka kweth makete tesre obago rombe machalo kamagi. Aparo ni ndalo mane Saba Saba mano 1990, sirkal mane nitie ndalogo ma Daniel Arap Moi notamo ni romo kik bedi, mana kaka koro sirkal mantie sani ni bedo atam ni romo kik bedi. Ting'e gimomiyo ne jo Kenya dhi e Saba Saba ni mondo gibed gi thuolo, kendo katiba wacho ni thuolo mar ng'anyo en thuolo mochiw ne ng'ata ng'ata manyalo ng'anyo kendo nyalo demonstrate. Gima ng'ato penjo ni to meaning mar Saba Saba en ketho gi ji, mano ok tiend Saba Saba. Saba Saba ne en chieng' mane jo Kenya wacho ni wadwa yudo uhuru mar ariyo moloyo uhuru mane wayudo 1963, nikech oyud ni jotelo mane telo ne Kenya ndalogo ne hinyo jo Kenya ahinya. Koro sani kaka koro uchumi osebedo machalo kama, emomiyo koro jo Kenya dhi oko kendo wacho ni wadwa wacho kendo wadwa oro ote ne sirkal mantie sani ni ok wawinj maber kendo be ok wayie gi policies mag sirkal mantie sani ni. Koro ok ane pogruok e sirkal mane nitie ndalo cha. Gima pogruok mantie ni sani wan gi constitution manyien. Constitution manyien gi koro wacho ni koro kata mana court nyalo wacho negi ni kik utam jogo dhi romo, wegi wiromo to kik giketh gi ji. Mag paro no gi kanyo, en paro maler ahinya, wacho ni pogruok mare bende nyiedhore lela e kinde ma intiere kar kacha. Wara wadhi e kaunti ma Homa Bay, atuda kacha kod James Latano. James Latano, yaore Homa Bay uchiewo yo machalo nade? Saba Saba ni tiende nang'o? Jo Homa Bay winje yo machalo nade machiegni? Erokamano, ayudie yo makare koa e kaunti ma Homa Bay, kama wadombo ni mondo wawuoye e wach mar Saba Saba, kaka jopiny winje kendo kaka gikete kendo kaka gibro kawe. Omiyo odiochieng' ma kawuono wagok tach ka kama watemo mondo wakele paro mar Saba Saba ni nang'o matimore iye, to jopiny onego bed ni winje e yo machalo nade. En achiel kuom odiochienge ma jopiny chokore kendo gigombo ni gigolie pachgi ka gitemo ni mondo moko e seche moko gitimo mondo gisundie sirkal e weche moko ma gineno nok dhi kodgi. En wach mitimoga e pap kendo en wach mitimo e alepe machalo gi ma wantiere ni e Homa Bay, kata seche moko bende gin gik mitimo e ndara ka kuro tindi otisgi gi nying mar ni ji ng'anyo. Emomiyo odiochieng' ma kawuono wagombo ni mondo wang'iye, nikech e pinje molony to jopiny chokore kendo gidonjo e lepe machalo kamagi kendo gigolie parogi. To Saba Saba en achiel kuom odiochienge ma jopiny osebedoga ka chokore kendo giwache paro manitiere.
bende an ka gi jogo ma gwelo mondo wateme ka watemo keto peke wachni kendo mondo wang'iye ne ni to Saba Saba ni en ang'o. An ka gi achiel kuom jakedo ne ratiro mar oganda okweni chope machiegni ka mondo ilernwa ni in kaka jakedo mar oganda wach mar Saba Saba ni iwinje nang'o? Erokamano James Latano, an iluonga Otieno Logor, jadak ma Suba, to sani adak e boma ma Homa Bay ka. Wan wakedo ne ratiro mar oganda. An Saba Saba kaka ng'eyo oparona higa manokalo 1990 kama ne ji obire kanyakla, thuondi moko mamoko osenindo moko pod nitie, ma okelonwa gimiluongo ni chama mang'eny. Ne wakelo duond od buche modhuro e Kenya ka kwae chama achiel mane telo ne piny maniluongo ni KANU. An kanye maparego manotim dwe mar 7 tarik 7 higa 1999. To masani ni to an kaka an pod okaelewago ni to nikech pok onyiswa maber ni to agenda maduong' en ang'o, nikech ma higa 90 agenda maduong' ne en kelo duond buche mamoko mondo obedie piny Kenya ka mondo kik ibed kidi gi chama achiel. To duond buche no wakedo moa kelo, kendo king'iyo oganda Luo ne ni ong'ala mambele mar kelo duond buche mondo bedie. To kata kamano ok wasebedo ka warwako duond buche mamoko mondo donji sana e gwenge mag Luo Nyanza kaendi. Mamano ok osebedo maber. Omiyo wadwa ng'eyo ni Saba Saba makiny notimre ochung' ne ang'o, nikech ok wane agenda maber. King'iyo samoro ikelo wach ni ngima ong'awre malo, to ngima en issue momako piny mangima. King'iye achiel kama problem aneno kowuoke makoro kelo ngima ng'awre malo e higa 2013 kane sirikand mar Jubilee odonje loch. Ne nitie olo kagi kacha, to iwacho ni ologi bang' higni 10 ne nitie kaka ichako chulgi. And mae gima neno ka inyowa kaka jopiny ni koro ichulo gope mane ol. To an kawacho Latano, jod buchwa emosegowa piny, nikech achiel gitelo mawango, nikech achiel ibro yudo nitie jod bura manochunwa go mi direct ticket ma koro samore ywaknegi gi party leader mar chamago ni yudo ka owegi thuolo manoko mi jopiny thuolo mondo yier jok magidwaro. And gini koro yudo ka kelo shida, koro giywak ni jogo ema ndhogowa. An ang'e ni ka weche mag piny tek to gigi iwache od bura kendo milose weche jopiny te. To mana kaka iwacho jod bura moko wigi osewil gi jopiny, to kata jokwedo bende ok osebedo ka wuotho nwa adieri, nikech sama gike yiero to iyudo maka gikawo bathe kulchiel kata joma kedo ne chamago ok mi thuolo mondo tel. For example, kata nomination kidhi assembly ma Homa Bay, iyudo ka jomodhi okel thothgi gin jomoa oko ma jopiny kia kendo mana ka ng'adi mana kanyo machuok. Adwoko mani iwachna achiel kachiel kaka jotelo osego jopiny piny kaka iwache no, to ere kaka ma tudore gi wach mar Saba Saba ma wakete pek odiochieng' ma kawuono. Namba 1, kogik sa yiero ok mi japiny thuolo mondo yier maber. Kibiro kata gi chama machielo to iyudo kikwedi matek ma jotelo ong'ani, to kendo ma kwa jopiny mondo wang'gi onen wang'ni gik matimore gi mondo giyier jotelo madhi jali masilai margi, kik gichak gitim kama. To gimbende gi jotelogo pes miyudo koa malo biro negi ka mondo gikonygo jopiny gilok go ngimawa. Ing'e maber ni kata kaunti ma Homa Bay koro wan gi higa 10 e devolution, to onge kambi kata achiel manyalo ndiko joma vijana kaka wan mondo waket wiwa e tich. To gima dwaro Latano, Saba Saba kiny biro, kik wane maundu mwaneno ga ng'anyo, kik olokre gir ng'anyo mwaneno pile. Wadwa neno ka Homa Bay street dukni oyaw kamoro amora, kik kiny wayud ni loro, nikech kata joma oloso Saba Saba gi leaders mag Azimio ibro yudo ka thuchegi kopogore gi Nyanza ka thuchegi oyawa ya ohala dhi mbele kama kawaida, nikech sami keto japiny oloro dukano ngima medo ridore, nikech gimonego losi odiochieng' okoloso. Sirikal bende wito osuru sechego, samo koyepo uso choko mapile pile ma sirikal keto kaka kwanne mondo riemb godo weche jopiny machendo
ok dhi mbele. Omiyo akwayo yudhewa ni kiny kik ti kodgi ni dwa be kenyo ng'ate duka ne kama ouse, we jowa usi, wambe wang'anye mamuol kaka neno ganda masawa madiere kata yo coast kata Ukambani kocha. Onge ng'ama osebedo ka wang'o ndara to dino gik moko kik timre. To mogik, Saba Saba mana neno mogik kama ma koro luwo ne 2016 sama party leader mar Azimio ne aoko, nomiyo wawito ngima vijende wa chiegni 18 and ngima jogi onge ng'ama paro familigi. Omiyo kiny wakwayo ni lal mar ngima kik wuoge. To gima bro miyo polis ok ti gi teko mang'eny en niya, jomaundu makikre ei jo Saba Saba, nikech an kaka ng'eyo Latano, onego bed ni kiny ka gitimo Saba Saba gidhi gibede pewe machalo kaka magi, nikech awinjo ni kiny en kam kunje. To wuoth e street miyo jomoko donjo gi paro marach mar loot gige jopiny, miyo itiyo gi teko mang'eny. And koselus ngima wan vijende, josiasa gi ok dewa. Migori nyore ka kijana mama gi oywak ni idwaro sing 15,000 mondo twene bond, to ok nya yudi. To josiasa manooro gigo ok nya be mondo wargi. Omiyo akwayo kijende ni gitegre mabor gi weche mag lweny e sa Saba Saba, gibi e pewe gi, nikech county ka county kata sub county ka sub county negi pewe gi gibi ginyis ywak gi no kuonde machalo kamano. Mana kiwuoye wach mar ojende itiyo godo ng'eny ojende mabedo ga e weche mag ng'anyo, kendo an ka gi jatend ojende e kaunti ma Homa Bay. Kaka Saba Saba biro, in ere wach mane mokwongo Saba Saba ni ikawe nang'o? To mana kaka Ologoro sewacho ni ojende bedo ga mbele e weche mag ng'anyo gi. Wach mane madibed godo mokwongo Saba Saba ni in kaka japiny iwinje nang'o? Erokamano Latano. Saba Saba ni wan kaka wawinje kaka joma tino, en odiochieng' mana jowa nokawo ka gore ne ratich gi moko e piny Kenya ka. Ma ratiro machiel kuom ratirogo en ni wabed gi demokrasi gi parties mang'eny mowinjore ma kwago siasa to wang'iyo ratiro e yore mopogore opogore. Kawuono chopo kama mago te nosetimore, kendo gik kama koro akia ni ma wan gi Saba Saba maradi nyaka ne watim mogik mar yudo weche machalo kaka devolution, weche machalo kaka dongruok ma kawuono wanenogi. Daer mar kwayo vijana ni Saba Saba to nitiere ka en odiochieng' ma josiasa. Emomiyo tise ni Saba Saba en odiochieng' ma ji bede ka goe mbaka moro ma ka kiny nyalo kelo lemo kata ka nitiere gima diyo ji to ginyalo loko. To ma en part ma joma nitie opposition, joma ni opposition ema timo. Erokamano. Kowuok e kaunti ma Homa Bay waneno ka jopiny otemo wacho kendo gitemo fuono tiend Saba Saba ma igeno ni kiny notimre kuonde mopogore opogore. Koa e kaunti ma Homa Bay, an James Latano. Erokamano ahinya James Latano kuom bago no twak e yo makare. Yeno mondo mi waranga ne kaunti machielo wayudo ni pak jopiny to gin mage. Mano kwa wuok kanyo wadhi ane kaunti ma Mombasa giwacho nade. Kaunti ma Mombasa mano ka wan kanyo kod Joja oko ntiere chenro mopogore ma gin go kata kadho wath. Onya mana kono wani nyaka sani gin gik mage ma giluwo odiochieng'ni. Mano ka ntiere kanyo koda Joja oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Kata kama ntie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Ang'e maber ni ka waduogo wayudo thuolo mar winjo James mano Joja oko mano ka en e kaunti ma Mombasa. Ntie weche mathoth ahinya mantiere kar kae. Mang'e ni wada duogo ka mondo mi watieki kod Joja oko. To motelo ne mano mana weche gi duto mosebedo kata ka timore, weche gi mag ng'anyo mosebedo kar kanyo. Ikona kanyo ni Joja oko oikore yo makare kae tanga duogo e studio kar kae. Joja oko adani watwa kodi achiel kachiel. Okinyi makauno ka ntiere kadho wath mano ka ntiere Mombasa kanyo. Kono anene nyaka sani gin chenro mage maponono untiere godo kanyo, to ka un kadho wath na mchumbi odiochieng' ma kawuono weche mage manyien maponono wuok kanyo achiel kachiel mano ka giwuok e kaunti no ma Mombasa. Joja oko. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kae. Odiochieng' ma kawuono ni agoyo tach e wath ma Mombasa mano Kenya Post Authority, kuma jatend jotich mag piny owacho mano migosi Felix Kosgei igeno ni biro timo limbe kaendi mar loso gi jotich kendo ng'eyo ni to weche mage mantiere ma jotich ntiere godo wath ma Mombasa kaendi. King'iyo ni wath ma Mombasa ni en achiel kuom
kuonde kata sectors ma piny owacho okete maino mar neno ni chenro mage itayo makare. Wang'eyo ni kaendi oting'o jotich mohewo 7,000 omiyo tije mitimo kaendi gin tije mopogore opogore, to jatende jotich ni be biro kaendi mana dala adek kende bang' wadhni bende chako chenro mar tayo port kata kamigole mafuta miluongo ni Kipevu Oil Terminals chako tich seche 24 mano chenro mano chake ndala adek mosekalo. Koro meli makelo mafuta ipacho kaendi biro bedo kagolo mafuta gotieno gi godiochieng'. Koro jatende jotich ni bende timo limbe kuonde mopogore opogore. Kawuono bende igeno ni odhi timo limbe e alwora mag Dongo Kundu. Kosewuok Dongo Kundu bende odhi chako timo limbe mar Kenya Navy, kuma odhi timo limbe kar gero meli miluongo ni shipyard mano mantiere Kenya Navy kanyo endo. Wang'eyo ni meli biro ga Mombasa kaendi tiyudo ga ni ka meli okethore samoro bedo matek ni meli onge kaka inyalo los kaendi. Koro shipyard nono ger kaendi mar neno ni meli mokethore iloso kaendi. Magi duto gin gigo makelo kanyakla jotich. Koro maduong' mokono dwa ng'iyo kawuono en ni winjo pach jotich mantiere wadhni ni to midhieche mage mantiere weche kuonde mage paro ni beni lose to kuonde mage mang'ikruok nitiere mondo mi piny owacho odonjre. En limbe ma Kosgei timo kadho nam chumbi kae. Wang'e ni nyoro ne nitiere e kaunti ma Kilifi kuma bende ne otimo limbe e puodho mar Galana Kulalu mana mar ng'eyo ni to chenro mage mitimo kata ng'ikruok mage mantiere. Wabiro medo lero kata nyiso janeno mar Ramogi TV kaka jatelo ni wuoyo to chutho ni mar wang'e ni kinde machuok mabiro kaendi odhi bago romo gi jotich manie wadhni kendo winjo pachgi kato en bende wang'e ni oblore no macheno samoro piny owacho nitiere godo to chutho motenore gi wadhni ma Mombasa. Cleophas. Erokamano ahinya Joja oko ikele yo makare kendo koro nyaka sani watieko chenro mano ka warango kanyo pichni mabiro achiel kachiel kabiro kadho wath mano ma Mombasa chenro mopogore opogore matimore kar kanyo. Wada ni watieke, koro ka watieke wada mana mondo wayud wach mogik. Geno nitiere kar kanye, ketho mwandu kik bedi e ywak moganda nitiere kacha mathoth ahinya. Odiochieng' makiny kirito odiochieng' ma Saba Saba. Wach mari mogik Boaz Waruku boda ikachiel ikona kani koro wasekao sawa momeose. Erokamano apani jo Kenya wuoyo maber kendo gimedo wuoyo maber nikech kiny en odiochieng' mar wuoyo, en mar TWAK. Omiyo TWAK mosechakore ni omedo dhi mbele. Mar ariyo kik gibed gi kendo ikoni uoga kata ng'ikruok nikech ng'eny gik ma gitemo wacho ka giwacho ni kiny kik waket koko moro manyalo ketho mwandu ji kata ngima ng'ato. Mago duto king'iyo pend chik ma wan go makawuono nitiere kaka pend chik no oketo ratiro mabiro rito mago. Omiyo ogul mama kata polis kabiro mondo miyo ong'i ni kwe nyaka bedi. Chik gibi ka gidwa ni mondo mi giketh ratiro mag dhano kaka noseketie katiba. King'iyo kipengele mar 36 ginyalo assemble, ginyalo bedo kamoro amora mondo gitwak. Kipengele mar 37 inyalo yudo ka ginyalo wuotho kata ging'anyo e yo moro amora ka gin peaceful kendo onge gima giting'o mag gik moko manyalo ketho ngima. Kendo ginyalo bedo kata ka giwacho ni gin josiasa kata kit siasa magihero, mano kipengele margi mar 38. Iyudo ka gigi duto te jo Kenya ng'anyo magisebedo ka ging'anyo ema nomiyo gigi ochopo makoro gikete pend chik. Kik gibedie ka koro gin gi to kendo. Nikech aneno ka ologor ma Homa Bay temo gedo mana e gik maricho manyalo kethore. To gik maricho makethore go onge ng'ama wuok e ode kopango ni an kawuono adhi beto ng'ane mondo mi anege. Apana. Iyudo ka ng'enyne jok mosebedo ka wuok kadhi ng'anyo iyudo ka samoro polise ema oor ni mondo mi odhi oketh ng'anyono. Moko bende kuomgi kata kuwinjo wach mane ndalo moko Sonko wacho okone giketo kata geche moko ma bende oti ma ok ber kato giketo rangi kato giketo mach ka koro jong'anyo osechopo machiegni mondo mi one ni jong'anyo ka ema ketho. Koro onego bed ni wengegi bedo ka wenge otenga ma giriek kendo gineno mabor. Omiyo jok manyalo bedo ni dhi ketho ng'anyo makiny ema gigolo oko. To ng'anyo to en ratiro mar ja Kenya kendo en ratiro ma ka gimoro inye to nyalo ting'o duonde mondo mi duonde no kik duok piny kaka ndalo mane pok Saba Saba obedo. Omiyo I wish every Kenyan a good Saba Saba day. Nikech Saba Saba no ose transform Kenya. Erokamano ahinya Boaz Waruku to mato kod Ramogi TV kiny makawuono adhi e studio ma Kisumu ayudo wach mogik mano kawuok kuom Awendo mane studio ma Kisumu mano
ma wantiere go kanyo wakili James Mwamu e boda ikachiel madongodo koro mondo mi wadonje sa mar pado manyien wach mari mogik. Amedo mana siro wach ma osiepna kendo wadwa nowacho ni kiny ni ng'anyo en ratiro mar ja Kenya nyalo dhi e pap kendo ng'anyo kendo wacho ni gima kama ok wadwar to seche mag ng'anyo ing'eni an manyocha chung' ne nyithindo manomaki manotere kot mang'anyo seche mogoro kadhi kodgi e kot koro magistrate penjo ni to nyithindigi ing'eni an nyogi dino na wang'ayo gikona ne jaduong' koke miyowa giwa matindo gikadhi mago ing'eni onego wawe nikech seche moko jok madhi miyo gi bon be ma seche moko gitimo tim maricho maratari to jo polis bonego ore nikech nyochi neno kata ka jo France kujocho ng'anyo ji igoyo polis gi kite mok berber kendo gineno gi koro jothurwa ka ok gin violent ahinya polis be koro ore giti gi reasonable force kata ka gimako ji gimak ji maber to be nitie ji magimako mang'eny magitere court kata mitere police station mane wuotha maloso weche mag ohala ka ok kamano aparo ni kiny wan wabed gi ng'anyo maber kwe kiny ni bedi lakini wan wadwaro mana ne lokruok mondo bedi mondo jo Kenya obed ni ngima odok piny gigi kitimo gi kama timo gi mondo ngima improve ero kamano nyikwa Ramogi Nyasacho mondo gwedhu ero kamano ahinya wakili kendo janono weche mag siasa James Mwamu kuom thuolo matok kod odiochieng' ma kawuono ote donjo mathoth ahinya Daniel Onyango ayudo ote Maria Felko Suda onge dok chien kendo ka wadok chien to piny dhi bendo mana redore ote mari donjo kar kae kendo wagono erokamano Caleb Koruko Yebes Ogano erokamano ahinya kuom ote mago duto wagonu erokamano kendo puoch gi pak kuom kete Ramogi TV ano chak mochopo sani odiochieng' ma kono bedo kod TWAK di ariyo e mbaka romo kod mano mar rupiny no wakelo ni kaka nyawadwa Sharon Ong'ao jogo duto mokelo chenro no biro ni yo achiel kachiel wagonu erokamano ahinya director mano Bobby Wafs koso Bob Bafula erokamano ahinya kuom bedo kanyo ka ikonwa kanyo ni saurumo kendo sani en adier saurumo kendo koro wadamana lore jogo duto ma okonwa kata jomak duol jo graphics jogo makonwa chenro mabiro kanyo Rosie kachiel koda ka Kristo Bele erokamano ahinya kod Maina jogo duto Eric kod Anes mane kamera odiochieng' ma kawuono erokamano ahinya kendo puoch gi pak kuom tich makare ma otimo e digital wan gi beti odiochieng' ma kawuono jogo duto mokelo chenro yo makare puoch gi pak nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeu nyaka sango walore waromo odiochieng' makiny koro kiny wadamiel ikete mana kar ka ibed gi odiochieng' makare